Okay. Yeah. Motiyo. Devoid of politics, that is. Okay. Yes, yes. Kakoro watiyo ko chenro maro nikech sakoro mayo wawangwa. Nwaneno ka do no ng'ado ni ka ng'ato tho to hospital ok onego mak de ringre ng'at mosetho. To magi mosebedo ka timore ahinya winjo ni ng'ato ne ni hospital to tho to koro ringre mare hospital odagi chiwo. Do no wacho ni koro maki kitimre. Un kaka jothieth budhi ng'iyo ni mondo mi do lu gima do wacho. Ka ng'ato ne ni hospital to tho to ringre mare ichiwo ne familia moko make ni pod nitie gowi moro. In tiva moko chiemo kwongo ma do wacho gini. Ndalo moko higa mar 2022 daktari professor no tho Nairobi hospital. Ma hospital odagi release ma ne family gi union yudo mana court order mogole hospital. Mandalo go kata mana chairman ma health committee ne sabina chege no timo wuoyo motamore kata mo timo tiko barua na hospital motamore. To bodies mang'eny be detained hospital kata mana Eldoret kuonde mang'eny. But do hospital ka wacho pile ni sama ng'ato osetho ok inyal mako body nikech bills mag hospital. Ok kata ng'ama osetho kende kata ng'at mangima ndalo moko Nairobi women's no detain jatuo hospital. Iro ng'ato be detained dweche adek to kosechango. Koro bill medore makane do ogolo order mondo jogo be released ne penalty obedo no go hospital no penalty mo ochulo bill mar hospital modo mo ochul go jogi kech ne freedom of movement actually was denied. So in reality kata be ntire go hospital kata be ngato to hospital the hospitals nyaka ngi ethical mechanisms ma ensure ni dignity mar ng'at mosetho dignity mar jatuo ka dignity mar ng'ato chango ing'eyo. Okay. To mana mio ne actually there's a bit different. I just think the implementation must be the challenge. What Marashani can kelo emergency medical fund or chronic fund. The aim of emergency fund ensure ni ngato koyo accident ngato tuo to tell hospital. Again can in Nairobi hospital kata all this hospital the first thing kionge insurance you go any gold deposit. But this is an emergency fund and you know the hospital emergency you should be covered. Number two, in hospital to Kenya chulo. This thing the SHA need to pay for you. Okay. Manomio that waiting period moromar enoka NHF nani period more 6 months. You have to wait for 6 months before you get the access. That should not be there now. And actually with this plan and I think this is what we need to push on that the issue of indigent 2.2 million are covered. We need to have more people covered because the situation whereby you are sick and you get detained because you can't pay will now be a thing of the past if we ensure that everybody is covered. Okay. Yes. Erokamano Davji. Dr. Davji Atella jagoro maduong' KMPD kwa gombaka wach mere